Arwaki ni machiegni nyakura Ramogi jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo miriekni kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono nyakura Ramogi jwang ng'ama chakonwa ohala gi mwandu odiochieng' makawuono en nyadendi Lina Okeno Nyaimbo. Otimo ohala e kaunti ma Kisumu mabedo chako gi osiepege mamoko. Kawuono wadamenyo ohala no mano mar Airbnb e kaunti ma Kisumu e kar dak ma Milimani kod alwora mare. Ne wayudo thuolo mar bet kode piny, omiyowa sigana kaka ng'ato nyalo chako mos miger kari kata kapo ni chako gi ng'ama chielo. Masani koro ibed ng'ama nigi kare ma jok moko nyalo donjo kata welo nyalo donjo e kanyo mayue ka timo limbe Kisumu kata ka gin jogo makalakala Kisumu. Kawuono okonowa siso moketo tich matek madwarore iye ka, pek mar yudo jogo mabiro nindo kata jogo mabiro dak e kari kae. Kaeto bang'e kiseyudogi, mor mane mantiere e kit ohala motimo mar Airbnb. Owinjane sigana Lina Okeno Nyaimbo. Nyinga Lina Okeno. Mano nyinga mar kitambulisho. But ji mang'eny ong'eya gi nying mar Nazlin Okeno, my social media name na. Nyaimbo Uloa. Atimo ohala mar ji mang'eny ong'eyo kaka Airbnb e Kisumu kae. Nachako ohala no under my partner, mano chako chon. Mine Lydia Oginga, ene mano introduce into the business. To nadonjo kaka manager mare. Kane pok abedo gi mara. Yeah, koro ana sebedo ohala ni for the last 2 to 3 years. Kaka wacho ne achako kaka a broker, iluongo ni broker. Na amanyo welo tamiye. Koro through that na I build clientele na abiro mang'eyo joma moko mabiro Kisumu kaka welo. Yeah, so through that ema koro abende nachako godo ohala mar BNB. Ohala mar BNB dwaro capital kalure gi ot miyawo. Wan gi studio apartment ma be ong'ere ni bed sitter. Ma kidwa yawo to nyaka ibed gi gimoro mok tin ne $250 kata $300. Yeah, nyaka invest e BNB nikech kakilose, yeah, ema bro miyo ji here. Koro nyaka itigi pesa maber ka iyawo BNB. So all depend gi ot miyawo. But the least minyalo yawo godo BNB en gimoro $250,000. To samoro odhi ga to even close to $1 million kalure gi ot midwaro kaka rom. Mokwongo en challenge mar yudo welo nitiere. BNB ok bi yawa yawa dhi ning'iso ng'ato to biro because e region wa kae ji mang'eny kaka koro Kisumu kae ng'ato ok wuok e ode to biro nindo e odi. Koro wadepend on jok mabiro sana joma biro Kisumu because Kisumu sani gik moko dhi mang'eny, so gik moko timre mang'eny. Be Kisumu sani o change, koro inyalo yudo ni nitie joma wuok kuonde mamoko ka biro Kisumu for work, for fun. So first challenge en marketing. Nyaka ibed gi marketing strategy maber. Mar ariyo en location. Kisumu locations ma ikete BNB ok ng'eny. Inyalo yudo ka ing'iso ng'ato ni adami estate makama to ng'iso ka dwaro estate no dwaro kuma kamae. Koro mostly BNBs mang'eny nitiere Milimani. To Milimani be udi ok ng'eny ahinya. Koro yudo a good location mar BNB in Kisumu is also another challenge. The third challenge ma wan godo gin clients be warumo godo. Ing'eni ji gin joma welo kuomwa to gikikre. Koro you have to have like a good security person or a good security company. Nyaka ibed gi a good cleaner ma bende ni kanyo seche te. Ma kapo ni gimoro dwa bayo wang'e to unyalo ng'isi in time to track that thing in time midog yude. Yeah, koro those are some of the challenges. Mokwongo ka wachako gi kar security, nyaka ibed gi joma ochung' ne security maber. Kaka wawachni kaka kae e building ni wan gi ot, wan gi first security e gate. Kato e floor ka floor be ibo yudo ka nitiere ng'at mobet kanyo makawo details mag kila ng'ato madonjo. Because there is a number of people moyiene bet e ot achiel. Yeah.
lure gi ot ot ni like a one bedroom oyiene ji ariyo kende, like two bedroom oyiene ji ang'wen. Koro ene manyaka obed kanyo mondo make sure ni joma donjo e odno are doing the right thing. So that one you have to invest on that. Mar ariyo, the cleaners ma wayudo nyaka yud ng'ama is trustworthy. Welo be ing'eni as much as wan gi challenges gi bende ginyalo gawe gik moko. Ing'eni ka ng'ato oweyo gimoro to dhi olal, ibo yudo a very bad review, especially app mar Airbnb to gidhiga to gindiko review kanyo. So ka client machielo biro to dhi somo review no to ok obi book kodi koneno ka review ne rach. So kanyo be nyaka wabed godo. Mar adek, nyaka ibed machiegni. Kir mabor to nyaka ibed gi ng'ama ni machiegni manyalo gadhi round all the time ka ng'iyo ka gimoro amora nitiere sawa, nikech samoro be ing'eni gimoro nyalo bayo wang'gi to ok gi notice. In ema kibiro to inyalo ng'iyo ni nitiere shida kama kamano. Ing'eni BNB ka ne chako, to mane kaka nochako, BNB nochako ni ne iyudo ka ng'ato nigi ot maduong' to odno kuti godo, maybe ok en kata machiegni, ok en Kenya. Koko kamano tiyudo ka en gi ot maduong' to dak kende. Koro niyudo ka ng'ato kawo gike to dak e room achiel, then rooms modong' go oketo ji. Koro mano kaka ne wachako, mane kaka BNB nochako gi joma nochake, pioneers manochake. Koro ka in gi ot maduong', it is very possible mar timo ohala mar BNB, especially since interior around. Ka interior around it's even better. To kapo ni interior mabor be, kiyudo a good manager, a good person manyalo manage ni business no, anyalo encourage mondo ichako ohala mar BNB. Yeah, then you invest on marketing, then you will thank me later. Yeah. Anyalo wacho ni ohala ber, anyalo wacho ni ohala rach. Ohala ber mokwongo nikech en gima i-manage kendi. Ing'eni onge ng'ama gochona ni to kawuono to dakise donje tich sa ariyo monego bed ni donje. Ibed nyaka sa 11 monego bed ni wuoke. So that is one advantage mara maneno ga mar ohala, nikech anyalo manage at any time, and flexible, anyalo timo ohala mamoko bende. First motivation and pesa. Wate wadwaro pesa. Mano first motivation. Second motivation, awinjo ga maber ka ayudo client to miya good review. Awinjo ga ka mano en gima atimo gima ber. Sama ayudo good review, ang'eyo na timo gima ber, to mano be opusha mar mondo amed timo gino. Kaito be ohala mar BNB omiyo wa joma tindo tich mayot. An oka struggle ahinya e tiyo tich matiyo, nikech en gima timo gi passion. Koro awinjo maber ka achung', clients na osewuok, ing'isa ni moko osedonjo, timo rounds, ang'iyo ute na, manage ute mag add-ons apartments bende, ang'iyo. Koro it's just en gima abedo motivated pile mar timo, but be mano be first motivation cha be changia ayudo pesa. First marketing mo watimo, nitiere apps mag Airbnb, koro mago wa register, wayudo godo welo. Nitiere welo ma gikia kata ok gine social media ahinya, koro giyudi, gionge Facebook gi Instagram mo bende walende, koro giyudi kanyo mayot. Yeah, mano mokwongo. Mar ariyo, social media, especially for an Facebook tiyo na maber. Social media, Facebook tiyo na maber, WhatsApp status tiyo na maber, Instagram bende tiyo na maber, ayudo godo clients through those. Then mar adek, the Kisumu BNB community nigi group mar gima negi yawo ma hosts, wantiere hosts mang'eny ma wan more than 100 hosts. Koro wabedo kanyo mar ni kase uso ute na morumo to pod client gochona kadwaro ot, anyalo gocho ne host machielo to apenje ka odi nitiere tamiyo client no. Koro wa depend on each other bende. Yeah. Aparo ni patience man go sani ok nan godo kapok achako ohala ni, nikech wadil gi joma opogore. Nyaka ibed very patient, mano first lesson. Second lesson ma ohala ni bosepuonja en ni bedo disciplined e gima itimo nyalo miyo igro. Bedo disciplined e gima itimo. Disciplined, ka wacho ni disciplined, ngiso ni ohando ni ng'eni nitiere jomoko ma gi lose ga clients because of the way ma maybe wuoyo gi client,
maybe the way in good feedback, because in a samaro inyalo do bad feedback from a client. Kok inyalo embrace that bad feedback ni change, ok inyal bedo yo ohala ni for long. Tiyo kamoro achiel ok yot, especially ka uno osiepe. An gi Lydia wano osiepe to ma en ohala ma ene manorwaka e ohala ni, ene manochake. To aparo ni marwa partnership wa gi friendship wa osebedo nikech wan gi limits. Wang'eyo our limits as friends, to wang'eyo our limits as in business. Nikech ng'enyne onge machiegni. Koro ing'eni ka ng'ato kawo ohande to kete lweti bende, nyaka i respect ohala no. Kodok korga pesa nitiere ga ng'iyo moro ma ji kelo kanyo, to mano osekonya gi partner na Lydia nikech kodok korga pesa to waonge ga gi osiep. Pesa ng'ato en pesa ng'ato. Ka dong gi siling 100 no nyaka remit e account ni. Kidhi account ni nyaka ing'e maber ni pesni gi gin pesni mana osedonjo ya. Koro kidwa embrace partnership gi nyawadu to onego ket limits gi bedo friends gi bedo in business. One wabet ga piny, sama wabet piny as partners, wawuoyo ka wan serious as partners. So to en jatenda, ok awach ga kata en partner na en jatenda because enemo osebedo ohala ni moloya nikech asebedo ka winje. To dok masebedo ka dok piny ta winje be momiya bende koro anyalo grow. Ng'ama dwaro chako ohala ni en ohala minyalo timo. Ok danga wach ni ok en ohala maber minyalo timo. To gik monego bed ni consider mokwongo en location midwa yawe. Kalure gi location gin medwa ya lure gi security, gibiro ga to ging'iyo security, ging'iyo jomoko insist ga ni adwaro to on Saturday but adwa biro nene mokwongo. Mar ariyo, anyalo encourage ni mondo oyaw ohala ni e gwenge mamoko kaka Bondo. Nyocha neno ka nitiere ng'ama oyawo mar Ndori, mar mondo joma biro ng'eni sani ka ji biro ka wuok kuonde ma gidake kata kaponi en Kapango to gimanyo otende. But ka giyudo ka nitie BNB, obo choose BNB over hotel. Koro nyalo jiwo ji mondo giyawe gi gwenge mamoko be kik bed ni mana the big cities kende manigi the BNBs. Kata an a plan mara mokwongo madhi yawo Bondo, capital ma pod amanyo because Bondo giri gin kuonde ma sani gi grow. To ohala mar BNB nyalo tiyo kono maber. Mokwongo wan gi page e social media luongo ni Adon BNB. Kanyo wa post ga ute wate. Mano mokwongo. Mar ariyo watiyo gi our personal pages. Mara en Nazlin Okeno on Instagram, Facebook, TikTok. Mara Lydia Oginga, both on Facebook, Instagram and TikTok. Inyalo yudo wa number simu bende mar 0725 797109 kata 0796 601 476. Inyalo gocho na directly kata inyalo oro na message WhatsApp to waboduoko. Jakwara magajwang ka gisewinjo ineno kanyo sekta no mano marwako limbe kata jo limbe pacho kae en sekta maduong' ahinya kata mano mar hospitality. Tiende ni inyalo mako kar rwako welo kende, inyalo tedo, inyalo gik mathoth ahinya bende mantiere kar ka. Mana kaka wasewinjo kaka Lina timo mare kaunti ma Kisumu. Wakaw yweyo masani to ka aduogo kae kod jaohala mar Juma. Kik idhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Nitie sigana e tok thum moramora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moramora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Joju ni mano chaya sane bandi. Machieng moro yano wang' ma sonya ka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruok gi kaka ne ginyagore
koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'ejo thumbewa gi Solomon Atito Kafaya. Ticha Beach, Sario Kinyi. Kick by. Chieng' Tich Abich mar jumani, wabiro tero we chuny science mar thieth. Bed kodwa e odieng'o ka wawuoyo gi achiel kuom lakteche mong'ere ahinya weche mag thieth mag adundo. Kawuono wadhi wuoyo tuo miluongo ni rheumatic heart disease. Ma en tuo mar adundo. Gima timore en ni dot mar adundo okethore. Wakoloni matute wi gik madwarore ing'e kuom tuoche mag adundo. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. En puonj manyalo loko ngima ma ok inyal winjo kamoro amora. Remo ka dhi mbele to duogo chien, mano kelo shida. Jatuo olo mang'eny kabisa, tielo kuot, ich kuot, seche moko pi kunore e kor ng'ato kata e ng'ato. Chieng' Tich Abich, kik ijwang' chenro mar penj laktar. Kod Ruth Otieno, sa 12 odhiambo. Kick by. Sani koro gimoro amora kethre. Onge ng'ata ng'ata madwaro mondo winjire gi wadgi. Akia gima dhi nyime. Mana dier waya. Gisani onge ng'ata ng'ata mong'eyo ni en ng'ano makonyo ng'ano e odni. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' Tich Abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, Tich Abich, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakura Ramogi jwang'e chenro ni mar ohala gi mwandu en mor mora ni pod ikete kar kar wachak chenro nyaka sani makoro pod wadhi nyime kod chenro ni. Parne nyalo miyowa paro mano kiono ote machuok e 3:6 nono imiyowa paro mopogore opogore kaka wanyalo bedo chenro ni kata piny kanyo e comment section mar Facebook kata mar YouTube kamineno achiel kachiel sani kimiyowa paro kaka wanyalo bero kidieny mar ohala gi mwandu. Kawuono ka wantiere kar jawala mar juma, wada menyo sigand nyadendi matimo ohalano mar uso kek, mar duso, kendo mano mar tede, mar mondo mi obed kata moikore ne jogo mabiro nyiepo. Ma en sigand Clara Onyango, matimo tich makama e alwora ma Lolwe e kaunti ma Kisumu. Tich mowacho nosetimo kuom kinde sani, to nyaka sani en gi mor ma oyudo e iye kanyo. En tich manochako nade? Nyakura Ramogi jwang'e en gino miyiero timo, gino ma itimo pile ka pile. Gino ma diher ni nyisruok mari kata lony ma intiere godo. Kawuono, gino lokore kendo miye pesa. Okete odak e kaunti ma Kisumu ma onge pek mora mora malich ni mar en wuon ohala kendo en ja ohala e kaunti ma Kisumu. Clara Onyango e ja ohalawa mar juma. Erokamano ahinya. An nyinga en Clara Onyango, anyale gonya juok, Siaya County. Ohala matimo en mar cakes and pastries. Asetime kuom 1.5 years.
ohala ni nachako nikech an ng'at mohero tedo gi chiemo. Koro na aneno ka ahero gik madhi gi tedo ahinya. Then I had to specify gima ahero timo ama gima aneno kaka timo so it's easy and fun. Koro loso cake is one of them. Yeah. Ohala ni gima no inspire nikech bedo ni an ng'at mohero tedo kabisa. So nanano ni en gima en talent nikech ok jite mohero weche mag tedo and creativity e jikon. Koro naneno ka en gima ber kar monda tigi creativity na for just fun. Naneno ka en gima nyalo konyo ahinya kaloke into business. Ohala osekonya mang'eny anya wacho kamano nikech bedo ni an self-employed. Yes, ntie anya wacho ni freedom, yeah, mar creativity, mar growth and everything. So mane gima hera ahinya. Bedo ni anya chiew kawuono malos gimoro out of creativity. Maonge control moro mar ng'ato bedo boss ni and everything. Challenge maduong' ahinya en comparison ma clients biro go. Clients biro to compare bei gi gik moko kaka supermarket. Definitely okwanya produce the same. At the same time prices wakwanya bet ma same. So that comparison, because at times supermarkets nyabet ni golo gik ma cheap. But then we go to quality and yeah. So capital na mokwongo manadwa timo ohala ni en gima na bedo piny kaparo kapod antiere employment. I've been employed for about 6 years before I resigned. So en gima na pango kapod antiere employment. So capital no work from employment. Yeah. Gima en very important and bedo ngama take risk, gi ngama believe ni onyalo timo gimoro. So that belief is what kept me going. Mane gima nomiyo achako wuoth mar ohala. Yeah. One thing that I learned is that the most important thing is marketing. So asebedo ka market gima timo through social media. Social media ngi pages ga Facebook, TikTok, and keto my pages bedo active is one thing that ngato kokale social media each and every time to Ramogi video ni ntie trust me build nikech mago jok mi Ramogo go gin total strangers. So ntie trust me the build ko mangat makia completely trust gi pesane. An graduate mar Maseno University. Asomo sociology na graduate last year December. So banka se graduate na doc school na ditimo koro school mar cakes, purely just cakes and pastries. Koro main gima somo apart from bedoni and gima again skills through social media. Nachako gi YouTube, TikTok, gi kuonde moko. But then I still had to go back to school so that I can produce something that is quality. Yeah, something you can sell. Gimanya kono gien ni chak gi gimain go. Jimang'eny bedo gi challenge mag podaonge gi capital, pokaido that opportunity, a lot of excuses, but then fear is one of them. Gimanya wacho en manani chak, just start with that fear, just start with whatever you have. Yeah, kata kinyalo chako gi learning from YouTube, learning from any social media platform, chak gi gimain go. Gimanya wacho achiel mokwongo manyaka ngato bed gain skills, nyaki bed fully skilled. Korkinya chako, korkinya keto gimokwongo piny. An nachako katedo sufria, atedo gi sufria. Yes, nachako gi jiko. Ne wantiere gi jiko dala. Wan gi jiko, natio gi jiko gi ilungo na di sand, kuoyo. Magi gik man nachako go. Yeah, koro kochuno ni nyaki bed gi oven, ntie kaka ngato nyatio gi jiko, gi kuoyo. Okochuno nyaki chak gi pans minyio, inya chako gi sufria mana ma in godono. Agombo chopo mabor. Asegombo ni igni mabiro kata mana beach adeka beach kamae wabed gi branches madongo kata mana town wabed gi branch moro ma smart town kacha maka ngato ntiere around town because kuma ntiere ni
Jomanyalo accessa gin jo Lolwe area. Apart from the social media, of course, joma aywayo kod ka from the pages. But again, ka intiere location maber, wach kata ni e town, ng'ato kane timo gigene, yot mondo tim nadi, okwany kek to dhi go dala. It's easier because town in a central place kuma ji tim gik mang'eny timre. Yeah, unlike estate. Wantiere Lolwe estate gate. At the center to Kingia at the entrance kidonja donjani number simu mara N07 3201 8707. Ramogi joangi se winjo sigand Clara. En ang'o gini ma ihero timo? En ang'o gini minyaluongo kata ni hobby mari? Ponono in ng'ama ohero ler. Bende inyalo luoko ne jok moko mondo mi yud pesa. In ng'ama ohero duso kek kod tedo kek. Bende inyalo tede e okang' mamalo mondo mi use iloso ohala. Bende inyalo bedo kata ponono ihero mana wuoth. Bende inyalo chako ohala no mano mag weche mag limbe. Ng'ama ohero riembo inyalo chako kari kata kambi mari mano mar riembo kata mar ndiko jogo madwa riembo. En gimoro ma wasomo e chenro ni mar Ohala gi Mwandu. Wasewinjo sigeni ariyo e chenro ni mar Ohala gi Mwandu kendo koro sani wachopo e giko mare. Turi kodwa kendo juma manyien chieng' tich ang'wen ka wamenyo ni weli mamoko wami riekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Ohala gi Mwandu. Donji e viewsasa.com